Mure machiegni kendo erokamano maduong' matudri kodwa yudo weche manyien mago mag ka kod kacha. Weche mabende wamiyo pek gin magi. Rigathi Gachagua oyuoro e romo mar Governors Naivasha. Kweth mar Azimio One Kenya Alliance opago romo magalamoro Mavoko, County ma Machakos. Ji adek owito ngimagi e masira mar Burumula masigalagala e County ma Kakamega. Aniluonga ni Jael Lieta machiegni kabisa. Kabende wachako eni oyangore ni ji adek owito ngimagi mano kanyero e masira mar Burumula masigalagala County ma Kakamega. Kwano oidho malo to ka ji ariyo moko mabende nokwamo e Burumula no nyoyude ka otho. Ng'ato achiel no yangi nyowito ngimane nyoro kaluwore gi County Commissioner ma Kakamega John Ondego. Lono senyore chieng' tich adek moiko jokony mula marom 15. Ji ochiko mabende noresi ne orengo tero hospital maduong' ma Kakamega kama gimede yude thieth. Machiegni kendo kabende wadhi nyime en kanyo ero ni aputa mano mabendo chungne tayo tije duon bura mano mar Jubilee ong'ado mar thicho oko Jeremiah Kioni kaka jagoro maduong' mano mar duon bura noero mano mar Jubilee. En wach noero mabende wabiro medo luo kendo wami bang' kinde machuok. Gisani en kanyo ero kawaluo weche gweko mabende dhi nyime ewi rombe mopogore mabende dhi nyime pacho kendi. Gisani wadhi nyaka boma ma Naivasha kuma jatend piny William Ruto kanyakla koda jalupne Rigathi Gachagua obago romo kod governors e boma ma Naivasha. Romo no onywako governors mathoth kamoting'o kanyo Gladys Wanga mano mar Homa Bay, Gire Anyang' Nyong'o ma Kisumu, Abdul Swamad Sinasir ma Mombasa kanyakla kod nyawadgi ma Kisii Simbarati e kind governors mamoko. Jotelo go timo romo kod jatend piny kato bedo ni ogai ma Azimio Raila Odinga okwedo odiechieng' manyoro kendo noketo kum e romo e kind jotelo motendo kod Azimio kod jatend piny kata jo Kenya Kwanza. Sababu mojawapo ambayo imefanya Jeremiah Kioni akuwe suspended ni kwenda kuongea maneno ambayo sio msimamo wa chama. Sisi kama Jubilee hatuungi mkono mambo ya masufuria, mambo ya maandamano, mambo ya mabaraza. That pending the convening of the Special National Delegates Convention, one, that the National Executive Committee commences the process of exiting the Azimio coalition. Mano kanyero kaluore koda weche mag Jubilee. Kawadhi nyime eni apisa magobila e boma ma Eldoret ochako timo nonro ewi nek mar jalmoro mabende ne oyudi ringre ne e kar dak ma Annex Okinyi makawuono. Ringre jalno no yud kod hinyruok e toke kanyakla kod kore. Oboke mabende oyude e od jalno ero nyiso ni en apisa mar obila kata kamano ero tendo obila poko yango nonro mare. Jodak ywak ewi arita ma medo rochore e gwengego kaluore koda timbe mag njore. Kuanzia last year mambo imekuwa mbaya kabisa. Hakuna security. Ukipata watu wa bodaboda wanauliwa, wasichana wanauliwa, wengine unasikia wamerepiwa. So mpaka sisi tunashangaa kama mtu mkubwa ndiye anaweza uliwa kiunyama hivi, na sasa wadogo aje watakuwa kivipi? Nani watawalinda na nani watawasimamia kwa security? Askari anauawa inakuwa ni shida kwa sisi wananchi wa kawaida. Hasa itakuwa shida sisi tutakimbilia wapi? Na kuona majira yake
ilidungwa visu viwili, na documents yake ambayo tumeona, tumechunguza kwamba alikuwa na cheti cha polisi, na ngine ni ya chemist, na ngine hatuwezi jua kwa sababu majina ni tofauti. Sasa hatuwezi jua huyu ni mkora ama mkaaji wa pande hii. Kapodwa ntiere mane boma ma Eldoret ni jopuonjre moko nyorem yudo kuonde nindo e skul sekondar ma Moi Girls Eldoret kaluwore koda kwan jopuonjre mamedo idho. Kaluwore gi japuonj maduong' ma skulno Juliana Kirui, skulno noger chon ahinya kendo nyaka sani onge klese kata ute nindo mosemedi kata obedo ni kwan jopuonjre to medore higa ka higa. Kirui omedo ni jopuonjre mathoth nigi gombo mar donjo e skulno, kata kamano nyalo onge mar rwako gi te kaluwore gi nok mar ute. Kirui bende omedo ni skul Moi Girls ntiere koda nyalo mar rwako jopuonjre 1,500 e klas 9, kata kamano koro chuno gi mondo girwak mana jopuonjre 500 kende manyalo romo e gige somo magin godo sani. We are expecting about 460 students, and our greatest challenge is in the boarding facility because the Form 4s who left were 390. So right now we don't have accommodation for about 60 girls. In fact, we are thinking of maybe carving out part of the dining hall for them to sleep there for the time being. That's our greatest challenge here. The technical subjects did very, very well, but when you go to the facilities, you may not see that those facilities are commensurate to the performance. Jaod bura ma Emuhaya Omboko Milemba osingo mar tero e od bura mano kanyero mar neno ni migao mar somo owe thuolo skunde duto mag primar mondo obed kod skunde mag sekondar madundo mabendi dendo ni junior sekondar. Milemba wacho ni skunde moko ni maboyo kod jopuonjre kendo chik makamano dipoko duoko chien bor ma jopuonjre wuothe kamanyo skunde mag sekondar. Omboko bende wacho ni skunde mopuodhi mondo obedi gi sekondar ma adundo tin ahinya kipimo gi jopuonjre madonje grade mar 7 mathothgi higgi ni piny ne wuodhe maboyo. Bende en jakom mar riwruog jopuonj mar Kupeta kama bende nolose skul primar ma Ebuyalu kama ne oyange chenro mar chiwo chiemo ne jopuonjre matimo klas 8 e okang' mar 6. Jambo la kwanza ni kwamba waziri wa elimu pamoja na ministry iliamua kwamba sio shule zote za primary zinakuwa na junior secondary. Kwa hivyo sehemu zingine wanafunzi wanatembea safari ndefu sana kuenda shuleni. Nataka kumwambia kwamba ageuze hiyo msimamo ili kila shule ya primary pia ikuwe na junior secondary. Na imegeuka kwamba kuingiza mtoto katika junior secondary inagharimu zaidi hata ukikompea na kuingiza mtoto katika form 1 day school. Kwa hivyo tunataka waziri atoe hivi vikwazo yote ili kuingia junior secondary iwe totally free. Vile unavyotoka tu darasa la 8 la 6 unaingia junior secondary, unaenda tu vile ulioko hivi bila kikwazo kingine cha pesa ama cha nini yoyote. Jonyuol mawuok e gwenge mantimaru Kuria East County ma Migori jiwo somb nyithindo manyiri kaka yonoero mar kedo kod nyange mar nyiri e gwengego. Jod bura ma Kuria East Kitayama Maisori osiemo joma pod dhi nyime kod nyange mar nyiri kokwayo sir mar somo ne jopuonjre ma ochan. Jatelo ne lose kinde mabende ni pogo basari ne jopuonjre 184 manotimo maber e piny mar higa mokalo. Aluora ma Kuria osebedo ka kedo kod nyange mag nyiri ka mano makoro ijiwo kod moko kuom jonyuol manyochopo yudo sir ne nyithindgi. Inapatikana kwa primary school. Jozi. Unapokuwa wewe ndio umeolewa katika nyumba mama ambaye ni shubafu, watoto watasoma vizuri. Kwa hivyo tunaomba tu wasichana wetu wapate kuona ile mfano ambaye hata wasichana wengine wamefaulu ambao wachapita FGM na ukweli wote wamefaulu na Mungu anaendelea kuwatetea katika maisha yao. Hiyo pesa ya NGO wanazunguka na magari makubwa hapa. Wanatapeli wazungu pale kwamba wanapigana na tohara ya wasichana. Hiyo pesa ije hapa itusaidie katika masomo ya watoto wetu.
Achiedh nade pod omako familia moro mawuok e gweng' ma Mwagishana mantiere marani e kaunti ma Kisii kaluwore koda lal mar nyathigi manyako manolal higa mokalo. Shalin Judith masomo e skul sekondar manyiri maluak e kaunti ma Siaya nolal chieng' tarik 31 dwe mar 12 higa mokalo kendo pok oyud ndache nyaka sani. Kaluwore kod min mare, Shalin nonego odonji e klas 12 ka bende nowuok pacho kendo pok onene kata obedo ni ripot ne osego ka obila. Chunygi okuyo kaluwore ni ondamo magimedo kawo pok omiyo gi geno mar yudo nyathino. Alipotea 31st December 2022. Alitoka around saa 7:30 hivi. Amekuwa mwanafunzi wa St. Mary's Luak Girls Siaya. Yenye angekuwa anaingia this year form 2. Tumetembea kutoka hapo, tumetafuta, tumeweka kwa Getembe, tumeweka kwa Ndizi TV, tulipeleka report Rioma, lakini tujapata mafanikio. Tunaendelea kumtafuta makanisa, masjibu, tunaendelea tu wapate kumpata. Lakini sasa tunaomba mtu anamuona mahali atuambie, kwa sababu tukuli, tulali, tunafikiria tu. Jopuonj mag mbalariany ma Egerton kwayo piny owacho mondo res mbalariany no kaluwore koda gope modhuro. Giwacho ni osach gi leo kendo ok chopne gi duto gino ma bende miyo gi achiedh nade e tayo ngimagi. Bende giseyo paro mar loko mbalariany duto mag piny owacho mondo obed mag ji giwegi. Jotelo mag riwruog jopuonj mbalariany mano UASU wacho ni okang' makamano biro rocho chenro mag mbalariany kendo thiro sombo joma ochando ka ok onyal yudo chulo mag omenda mag sombo mbalariany mag ji giwegi. I think privatizing public university, to me, doesn't look a way out of our problems, because public universities are public good, funded by public and for the public. So we are opposed, seriously opposed, because tell me a country that you know where all the universities are private. The government should be strict in the way universities are managed. Follow auditors' reports. We are asking the council and management of Egerton University to simply recuse themselves because they have been unable to solve the problems of Egerton University. All other managers and councils in other universities have been able to do it. Why are they unable to do it? Piny owacho mamalo koro yango ni pith mar rech e nam Lolwe ntiere koda nyalo mar bogo kwan rech mosebedo ka dok chien e nembe mapacho ka. Jolony e duol mar Kemfree wacho ni Kenya ntiere koda nyalo mar golo rech tan 600,000 moingo kwan masani maromo tan 150 kende. Bende giwacho ni mwandu mag nam Lolwe nyalo medo thuolo mag tije ne ojende. We should have the capacity even to undertake mineral exploration. We should have the capacity to develop blue energy in the way of energy production through currents and through winds. We are targeting industrial development also in the region, so that fish is not just a source of food, but a source of employment. Blue economy is not only about fisheries. As my chairman has said, there are other areas where we have not explored properly as an institution. One, because of lack of capacity. Things like geology, minerals, you can't go to the ocean without a ship, you can't go to the ocean without some other equipment. These are the areas where we need the government to come in and other collaborators who can.
Jodongo mawuok e gwenge mag Fafi County mag Garissa osingo matiyo gi apisas mag arita kwe e kedo gi jolweny mago ma jomaundu mag Al-Shabaab ma bende oseduoko piny weche mag dongruok e gwengego. Jodongo go nowacho ni deko machendo mar Lapset kaachiel gi yepo mar skunde ma pod olor e gwenge ma ogo tong' gin moko kuom gigo ma bende omiyo giriwo lwedo apisas e nyayo kwe. Jotend arita kwe ogolo siem ne johala ma bende miyo jomaundu go chiemo gi pi ka gisingo ni biro kawnegi ondamo mager mar chik. Negi wuoyo romo ma bende no bagi eneno kaka ginyalo keto arita kwe e gwengego. Al-Shabaab vile tunaweza fukuza hapa kwetu ni kukataza chakula, maji na kukaribisha wao. Kisha kwamba maneno ya amani imerudi kuwa sawa. Tunataka kufukuzana na wale wakora ambao ni Al-Shabaab ambao wamejaribu kufuruka amani katika sehemu zetu. Jima kwangio hewa lof prario koda chelo sewito ngima gi bang'yeng ni mar piny timore ndalo ang'wen mokalo e piny mataki kaachiel gi nyandwat ma piny Syria. Duol mochung' ne weche mag thieth e piny mangima lero ni luoro nitiere ni kwan jogo ma bende owito ngima gi nyalo idho ka pek nitiere nikech nok mar pi modho, petrol mitiyogo gi masinde makonyo reso ji kaachiel gi koth ma medo chwe. Chenro mar manyo kod reso joma pod omoko e bwo lowo dhi nyime kata odoko ni geno mar reso gi dok piny. Mago bende mowaikoni e weche manyien mag sapar maka kod kacha par kanyono ni sachiel mar otieno kanyakla kod sadek wamedo tedo magi e kir mamoko kuma bende wabiro migi kochopo kindego. Erokamano ahinya kuom bedo koda odhiambo masani. An iluonga ni Jailieta.